Tarik 8 dwe mar ang'wen higa mar 2021 marwake chino ni enan Chris Owino. An kod oboke adek, The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard. Thor mar wach e nyim oboke mar The Standard en ni Raila parties about turn on flag bearer. Raila's party about turn on flag bearer. Duond od bura mar ODM sani oluongo romo mar National Executive Committee mar loso ewi kaginyalo miyo thuolo jogo madwaro chung kod otiko mar ODM e laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Duond od bura mar ODM sani koro loko chung margi kendo giluongo bura mar National Executive Committee mar twak ewi paro mar chwalo nyime thuolo mar miyo jotelo magombo laro kom ker kod otiko mar ODM e yiero maduong' mabiro. Mae owacho ni en gino ma ineno kaka miyo gai mar ODM Raila Odinga thuolo mar chwalo otese kaachiel kod oboke mage mar dhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro kod otiko mar ODM bang' ka thuolo mane omiye ne okalo ma ok ochwalo oboke mage mag laro kom ker. Koro duond ODM ochiwo thuolo kendo oluongo bura mar National Executive Committee mar dhi twak ewi miyo thuolo jotelo magombo laro kom ker kod otiko mar ODM thuolo mar chwalo oboke magi kuom thuolo mabiro. Ito oboke mar ariyo, thoth counties mapacho kae to moloyo counties man kod chandruok iwacho ni onge kod yedhe mag ayaki e pacho kae. Kod kanyo oloso odiochieng' manyoro, ngire Peter Nyang'nyong'o ne olando ni counties mag Siaya, Kisumu, Migori kaachiel kod Busia onge kod yedhe mag ayaki e pacho kae. Ito oboke mar ang'wen loso ewi apisa mar GSU mane onego jaode kendo bang'e to negore owuon. Mano Hudson Wakise mane onego jaode Pauline Wakasa bang' nego jaode to be ne onegore owuon e gwenge mag Nairobi, mano drive-in estate. Ito oboke mar auchiel, duol mar International Monetary Fund kata IMF kendo miyo Kenya thuolo mar dhi kawo hola mar Eurobond maromo bilion 500. Duol mar IMF omiyo piny Kenya thuolo mar dhi kawo hola mar Eurobond maromo omenda bilion 500. Gini to gidhi kelo ywaro nikech Eurobond mokwongo piny owacho pok olero ne jopiny kaka Eurobond mokwongo notiyo, kendo sani gidhi kawo Eurobond moro mar omenda maromo bilion 500. Omenda gi jopiny mabiro chulo to kosekel gi pacho kae to jotelo mag siasa mayako gi to bang'e to jopiny madhi chulo gi kaka osur ma gima oganda ma pacho kae nyaka chung' motegno kendo kwed chenro mar piny owacho madhi kawo Eurobond machielo mar omenda maromo bilion 500. Nikech sasa mokawe ibiro yake kod jotelo mag piny owacho yor mibadhi bang'e to in kod ane mwadhi chule kaka osuru. Ito oboke mar aboro edi duond od bura mar ODM sani koro dhi luongo National Executive Committee mondo gitim romo kendo twak ewi paro me thuolo mar jotelo magombo laro kom ker gotiko mar ODM chwalo otese maggi. Ito oboke mar apar loso ewi okil kamalo kamara hume pacho kae Fred Ngatia molap dhoge ndong ne kom Chief Justice mapacho kae kendo iwacho ni gine achiel kuom okil kamaloka kaachiel kod joyal buche man kod thuolo makare mar bedo Chief Justice manyien mapacho kae. Okil kamaloka machielo iluongo ni Professor Moni Wekesa bende olap dhoge ndong ne Chief Justice mapacho kae. Ito oboke mar 13 loso ewi Senator manyien ma Garissa mano Abdukadir Mohamed Haji ma en wuod Senator machon ma Garissa mosenindo Yusuf Haji mane oyier Nyalhodia bang' ka jotelo mag siasa mawuok e kaunti ma Garissa noyie mar sire lwedo mar bedo Senator manyien kendo kawo kom mane owe kod wuon gi mano mosenindo Senator Yusuf Haji. Ito oboke mar 14, 15 nyaka 17 gin pach jondiko kaachiel kod pach josomo. Tok oboke mar The Standard gin weche tuke maloso ewi club mar Liverpool
bang' ka ne Real Madrid orodhe gonde 3-1 e tuke mag UEFA Champions League, kama koro jatakweth mare Jurgen Klopp wacho ni Liverpool pod dhi chier kendo dhi duogo kotegno. Oboke mar ariyo wan kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wach e oboke mar Daily Nation en ni Power Women Driving Politics. Joma mine madito man kod teko mokalo e pacho kae to moloyo weche mag siasa. Joma mine madito e pacho kae miwacho ni kod teko e pacho kae to moloyo weche mag siasa, kendo jolony mag siasa wacho ni joma mine machal kamae ema dhi bedo dhi goyo kang' manyime e neno jok madhi bedo ker kata ng'ano madhi bedo ker e yiero maduong' mabiro kae. Charity Ngilu, Anne Waiguru, Mama Ngina Kenyatta, Margaret Kenyatta, Rachel Ruto, Aida Odinga, Martha Karua kaachiel kod Nancy Gitau. Magi moko kuom joma mine man kod teko e pacho kae. Ito oboke mar ang'wen pod loso mana ewi joma mine man kod teko mapek kata madito e pacho kae to motelo ne yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 5, piny Kenya kaachiel kod piny Ingereza nochuo komiti mar kelo kwe e kind pinje ariyogo. Ito oboke mar 4 loso apisa ma GSU mane onegre bang' nego min ode. Ito oboke mar 8 loso ewi masira mar apaya mane otimre e gwenge makadho wadh Nam Chumbi mane oweyo ji 14 ka owito ngimagi. Ito oboke mar 9 loso ewi chenro mar manyo jayal buche maduong' manyien ma pacho kae kata Chief Justice, kama moko kuom jolony weche mag chike goyo debe ne Profesa kata ngire Patricia Kameri Mbote kaka jalo monego bed ni kawo kar jayal buche machon ma pacho kae mano Chief Justice machon David Maraga. Pach jondiko kaachiel kod pach josomo nyaka weche mok e pinje maoko. Tok oboke mar Daily Nation loso ewi duol mar MF masani koro opuodho piny Kenya mondo yud Eurobond machielo mar omenda maromo bilion 500. Oboke mogik wan kod oboke mar The Star. Thor mar wach e nyim oboke mar The Star en ni big hotels empty, smaller owners are hurt by COVID. Iwacho ni magawa madito e pacho kae onge kod customers kai kinde man weg magawa matindo tindo e pacho kae kadho achiedha nade mag tuo mar COVID-19. Iwacho ni tuo mar COVID-19 okelo achiedh nade ne migawo mar magawa e pacho kae, ka magawa madito e pacho kae onge kod customers, ka weg magawa matindo e pacho kae tiwacho ni sani koro kadho matek kalore kod chike mag duoko piny midhusi mar COVID-19. Ito oboke mar ariyo loso ewi masira mar apaya mane otimore e gwenge makadho wadh Nam Chumbi kama ji maromo 15 ne ong'ielo rengo, ka ji mamoko 14 to ne owe kod hinyruok e masira mar apaya makamano. Ito oboke mar 4 nyaka ito oboke mar 5 loso ewi midhiero ma tuo mar COVID-19 okelo ne weg magawa mapacho kae. Ito oboke mar 9 loso ewi jago mane owacho weche maricho ewi ker Uhuru Kenyatta miluongo ni Edwin Kiama mane olorne e od ang'ech. Mano bende makelo e giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Bed gi odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.